Sirikande makor gwenge okwa mondo neni lope mag nyiso mwandu mag jopur kata showgrounds okoyaki e kinde marowere ma apachoka to med jiwo mondo mi ochak tiyo kod yore mag lony manyasani mar bugo yuto mawuokie puothe. Maeri en paro mochiw gi jatend migawo mochune pur Mutahi Kagwe manochopo e nyasi mar nyiso mwandu mag puothe e kaunti ma Kakamega, komedo ni sirikande mag gwenge owinjore orita kuonde nyiso mwandu makamagi mondo mi kik yaki kod achudhe. Paro makamano bende nosir kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza mane oteno Mutahi Kagwe e limbeno. Hili inamaanisha kwamba yafaa tuzingatie mbinu za kisasa, uvumbuzi pamoja na teknolojia mpya ili kuendeleza maendeleo thabiti katika sekta ya kilimo na kutoa ajira kwa vijana wetu. Kiwanda cha maziwa cha Malava ambacho kitatoa nafasi ya uajiri vijana wetu 500 na pia kufungua soko kubwa la ufugaji kule Malava inaendelea. Soil testing in the future will not be the collection of soils in a Kimbo tin or other tins. It will be done by drones. So we want our agricultural colleges to move ahead and start teaching our extension officers, our agripreneurs. They must be digitally focused so that they can be able to utilize the digital tools that the government, both county and country, will introduce in the various sectors that we want to make agriculture attractive to the youth. Sirikal okwa mondo ket maino e puonjo nyithindo ratiro magi e pachoka mangima kamano biro